Kasirika na wengi wamerani kitu. En fungruok ne jopuonjre ma kwand giromo 300 mawuok e familia mayuto gene piny gwenge ma Kowili wuod ma Kochia e kar chung'od bura marangu e bang' riwruok moro mar kor gweng' chiwo negi omenda mag somo maromo $3.3 mar jolo sombgi e skunde kod kuonde tiegruok mopogore opogore. Riwruogno mong'ere kaka Kowili Education Recovery ne ochulo omenda ne jopuonjre mantiere e skunde mag sekondari ahinya to mago mane pod okwamo pacho kendo pok odonje klas 9 kaluwore gi nok mar school fees. Jopuonjre masomo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko bende noyudo kony ma kamago. Telo mar riwruogno wacho ni chenrono gibiro dhigo nyime higa ka higa mar medo chopo ir jopuonjre mathoth kaka yor ting'o malo rang'iny mar somo e gwenge mag Kowili. Kawuono wapogo chek maromo $130,30 ne nyithindo man gi nidi 516 mawuok ei Kowili. Kowili community ema oloso Central Kochia location. Omiyo agero kamano ne stakeholders ma Kowili mano neno ni obed gi program mar puonjo nyithindo. Kendo sani watero nyithindo 516 mwa support manidi manie secondary, university kod colleges. Omiyo na mor ka jo Kowili oriwore mondo gine ni nyithindo gi odhi sikul. En adieri ni kata puothe mwapuro samoro ok tim maber. An gi nyithindo 2. Achiel no moro ne ni anding'o e form 2 gi konya gi megi chulo na fee. Chan gi nyithindo 3 e secondary school. Jogo konya maber machiel to gikaw ma gidhi chula nyaka chieng' motiek form 4 to koro modonge bende gi promise ni gibiro konya every year giyudo na matin ka koro giyudo na mondo ayud kony.